Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Janeno moro moyangore kaka Bernardo Chieng kod joneno mamoko adek olero ne komiti mar od bura manono wach masin nonro mar World Coin ni sani wengegi chwero pi bang' kane omeny wang'gi kod masinno. Ne gichopo e nyim doho e od bura mar lero ni kadiponi nitiere midhiero ma World Coin osekelo ne ngimagi. Kata kamano, ler margi en ni ok ging'eyo kaponi midhiero no kel gi nonro mane otim kod World Coin koso oyo. What did they do with your ID? Did they take a copy? Did they take details of the ID? Did they scan it? Na mmoja amesema kutoka 2021. So inaonyesha haya mambo yalianza kitambo. Kisha na hii shida ya macho ilianza huko 2021 au ilianza baada hii milolongo ya KICC? I was approached outside the mall. It was I think he was also a campus student, so he told me about the application and told me to download the application. So I downloaded it quickly, and then after scanning my eyes, he told me that I'd get some money. Even before I accepted becoming a part of that story, he just told me that, you know what, bro, you'll get 7,000 from this.